Nyakendilero kanyo makare kendo pod wamedo chwalo ote mag kuyo kaachiel kod lit ne familia wede kaachiel kod osiepe mago mag mosenindo Raila Amolo Odinga kaluwore ni en jatelo ma kata obedo ni nosewewa to pod wabobedo ka waparo ling'any kata ondamo mopogore opogore mane ogoyo mar neno ni piny Kenya osudo mbele kendo bedo kod demokrasia makare ahinya. Yiena mar mondo mi arwaki twaka Zadok nyaka sani nyaka ne mosenindo Raila Amolo Odinga wit ngimane ka koro wang'eyo kit siasa mosebede pacho kae ahinya to e duond bura mano mar ODM mano wang'eyo ni neno gai mano mar duond bura mar ODM wasebedo kwa neno ka duond bura mar ODM odiochieng' manyoro ne gintiere kod romo margi e kaunti ma Nairobi kae kama koro ne gitemo nyiso kata jotelo mago ma oriwo kanyo kweth mapingo piny owacho bed kanyo Kalonzo kaachiel kod jotelo mamoko buro ginga meneno wacho ni kaber to William Ruto bende winjo bed ne donjo e duond bura mar ODM yo mane koro mowinjo bed ni tego godo duond bura mano mar mosenindo Raila Amolo Odinga kata bedo no onge sani mondo 2027 lek margi magintiere godo mar bedo e serikal idha kaka jogo ma oloso serikal kata moriwore kod serikal ochop kare. Zadok mokwongo we an bende ariwra gi jo Kenya mamoko kod jowetena kuom kowo lit kod kuyo ne moluor mosenindo baba Raila Amolo Odinga. An ne wane student caucus ma baba emane patron wa kane wadonjo e jeshi la baba to kendo nyaka chak kawacho ni paro ni baba onge kodwa miyo wakuyo kabisa nikech wan en ng'ama ne wanyalo chopo ire kendo en ng'ama ne ok obagwa ji kata ji ne nene ni ne en prime minister kendo ne en ng'ama ng'ongo kamano tanyalo nyisi ni Raila ne en ng'ama inyalo yudi to anyalo paro General Oguk ne en ker ma Meru to wadgi botiyo Technical University of Kenya kachacha higa mokalo kane ndalo siasa omako to vice chancellor matuk ne nigi weche mane giriembo academic secretary makanyo ne waringo wadhir jatendwa ma en director wa mar jeshi la baba iluongo ni Movement for Defense for Democracy Marende manogocho ne jakom nogocho ne Omolo manoduog nyathino e school to kendo en ng'at makata sani e weche ma waneno mag lecturers ng'anyo nikech pok ochulgi kendo nyithindwa bedo dala kendo sandore nikech ok ginyal dhi e class. An sure ni sani dekoro baba osewuoye nikech ne en statement mane hakikisha ni gimoro amora ni kare. Koduoge party wa mar ODM, an ODM e party na onyuola ODM ema sebede kata sani an e ODM.